Ramogi kamano kumkete Ramogi TV en sabirio mar odiochieng' thuolo ma iyude weche manyien mago mag Migago magi weche maomiyo pek. Ukiendelea kutumia vijana wetu vibaya paka wanaaga dunia, jana tumeona vijana wamebubujika na damu kabisa, tutakukamata na tutakupeleka kotini. Moko kuoma jotend Kenya Kwanza dwani omako gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kendo duok penjo ewi ng'anyo mar sabasaba magikoni en mar rocho uchumi. We are out and we have written to Teacher Service Commission and have given them 14 days to bring us to table so that we start review of the non-monetary CBA that we signed in 2021. Riwruok mar NATO miyo duol mandiko jopuonjtie sindala 14 mondo miyo lalre ewi kaka ichopo winjruok mar CBA mar higa mar 2021. Vile muli flash out criminals wale walikuwa wanaangamiza majamii, tumewapatia serikali wiki moja wahakikishe ya kwamba wale kenge 5 tunataka tusikie wameshikwa. Jopiny makerio dwani piny owacho makachich mane jowetegi ores osiptal ma Iteni gamokadho magikoni sani medo monjo jopiny. Tomora nyeni kawuono wapidho yien malawna tielo 600 gi wiye, to nitie singo mamoko bendo gol mar medo kwan mar yien ka gichugo Environment Club motegno gi Journalism Club motegno, bende wachiwo ka sanitary towels ne nyithiwa manyiri. Jotend Ramogi FM kod Ramogi TV notayo chenro mar pidho yien e skul sekondar maluora kendo twak gi jopuonjre ka gijiwo chung' mar All Media Services e rito aluora. Nyakora Ramogi kaka pile layo matudo kari adek auchiel nono yuda achiel kachiel Facebook page mar Ramogi TV, achiel kachiel Twitter @Ramogi TV, achiel kachiel YouTube bende Ramogi TV kitwa koda kendo imia pachi weche mopogore opogore mabiro bedo kwa keloni gi lak seche gi nyinga Ochieng' Manuel. Moko mjotelo mag Kenya Kwanza koro dwaro mondo miyo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga okauting kendo duok penjo mar mwandu mane okethi kachiel kod ji mane ohinyore tich abich e ng'anyo mar sabasaba kane gilose county ma Tana River kamane gitime ndikruok kaka jokanyo manyien mag UDA. Jagoro maduong' ma UDA Cleophas Malala koni bago ng'anyo kinde ka kinde en gino ma Raila tiyogo mondo mi othir dongruok mag piny owacho ma Kenya Kwanza. Malala wacho ni ok gibidhi nyime dewo ng'ata mabiro rocho chenro mag ohala e pacho ka gikoni chenro ma Azimio tayo mar choko sei en mar wuondo jo Kenya. Kokoni William Ruto e jatend piny Kenya nyaka chopi yiero mabiro. Tungependa kuambia Raila, fujo ambayo unaleta hapa, kutokuheshimu sheria ambayo unafanya, tunazidi kukuvumilia lakini karibu tunafika mwisho. Na ningependa kukuambia kwamba ukiendelea kufukuza watalii hapa Kenya, ukiendelea kutumia vijana wetu vibaya paka wanaaga dunia, jana tumeona vijana wamebubujika na damu kabisa, tutakukamata na tutakupeleka kotini kama mtu mwingine. Wach mabendo tino rekod mano jaod bura ma Pokot South David Kosing osingo bedo lai manyime choko sei mar kweth maketo piny owacho tesre ka Azimio la Umoja One Kenya Alliance wacho ni gibiro choko sei mathichoko jatend piny Kenya William Ruto ya pisi. Jaod bura no mano yier gi duond bura mar Union Party wacho ni osako twak gi jopiny ka giikore ne choko sei go. Kano wuoyo Kapenguria kamano wacho ni thoth oganda jo Kenya sani ok mor kata matin gi tend William Ruto bang' rem chopo kare singo manamiyo oganda jo Kenya koriwo koda ka jiwo arita gwenge ma Pokot. We are going to join in the collection of 10 million signatures. Yes, to send a message. If you buy parliamentarians and few parliamentarians, the way you have owned up, you will not buy the people of Kenya. And the people of Kenya will speak. And I want to tell Kenyans, you look around. If your MP was bought, it's up to you who voted an MP who can be bought left, right, center, to sell your rights and protect the interests of Kenyans. Now here in Kapenguria, if you ask some of these kiosks around, sugar is retailing at a minimum of 250 shillings a kilo and 300 shillings a kilo. Where is it going? Maybe in another one year, it will be about 500. Why? Because if you increase fuel, then you increase everything. People going to school now, many people are lining.
here looking for money for transport to send the children to school. Life is becoming unbearable. And therefore, I want to urge government to listen to the people. Listen to the voice of the people. Ramogi gima timore gi lakteche mathur ko bogo dhi ng'anyo kochakore tarik 14 dweni. Poni piny owacho kokete tim winjruok ma kanyakla mane giketo e bero ngima jothieth higa mag 2021. Twak gi jofwambo lakteche go koni thuolo mane gimiyo piny owacho mondo chak keto e tim winjruok mane gisebedo go rumo tarik 13 dweni. Kendo bang' mano onge laktar mabiro dhi e ute thieth mondo winjana achiel kachiel kaka gitwak kod jofwambo gi lakteche gi. We are reducing, actually, in a nutshell, of diseases, because these are the skilled people who can come in and work and reduce the burden. So that's what we're actually asking. Yeah. Yes. Now, in summary, I'll say this: we don't like going on strikes. We, as professionals, healthcare professionals, we have taken an oath to work, and our work is to work. And ukiona tumekuja hapa, if you see us coming here, it means we have been pressed to the wall. We have had 60 days. Surely, a country that cares, when a strike has been given for 60 days, you don't have anybody person who's coming to come in and maybe talk to these healthcare workers. What are you trying to say? It's not the best way out. So we are saying that, in short, even if from now, hata wakituita saa hii, we are willing to go and sit down with them and negotiate and have all these issues that we have outlined here addressed. But without them addressed, we are sorry, we are telling Kenyans, we are sorry, there will be no services from 13th of July, and I think they'll need to seek alternative healthcare elsewhere up and until that thing has been addressed. We need people to be employed, our people must be employed, we need budget, and all those things must be done the way you have agreed. Thank you. Asanteni sana. Ya Ramogi mano kanyo lakteche mathur kama bende koro wacho ne gibuogo dhi e ng'anyo tarik 14 dweni. Poni piny owacho ok bi kete tim winjruok ma ne gin go ma kanyakla mane giketo mar bero ngima jothieth. Gikoni thuolo mane gimiyo piny owacho en mano ma koro rumo, nikech en mano rumo tarik 13 dweni. Bang' mano onge laktar mabiro dhi e ute thieth. Gidwani lakteche duto ma pod tiyo e yor orak mondo mi ondike yore mongirore kin gik mamoko magidwaro mondo mi piny owacho tim. Winjo ka giwacho kanyo ni giikore mar twak kod piny owacho sasa. Kata kamano poni kochopo tarik 14 dweni ka piny owacho ok bibedo gi thuolo mar bet kod gi piny kendo twak, lakteche duto e pacho kaendi gin mago mabiro bolo gigi mag tich piny. Report ma kamano luno kod Judith Omondi ibiro yude maber gi kukune kod fwambo mare koro mos achiel mar odhiambo e weche manyien mag ang'ichwelo. Kawadhi nyime weche mag mapod tenore kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance en ni jod bura ma Kirinyaga mano mama sawa kata Central Gachoki Gitari okedo jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Molo Dinga e dwaro mar choko milion 10 ma thicho ko jatend piny Kenya William Ruto e apisi. Gitara wacho ni Ogaira ela kod jolupne nonego yie ni ne ologe yiero mokalo kendo kinde mag siasa no serumo. Wacho ni ng'anyo ma itayo kod Azimio en mana mar ketho chumi mar piny Kenya. Kukwayo Azimio mondo mi jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua thuolo mar chopo singo mane gimiyo jopiny e kinde campaign. Gitare bende koni dwaro mar golo jatend piny e kom ok bi nyago lemo mora mora kendo Azimio ketho thuolo kod kinde mag jopiny. Ile maneno alikuwa anasema, nyinyi ni watu mmesoma, tunajua katiba vizuri, tunajua kama ni kutoa president ile jia unatumia. Kama mtu anataka kufanya mkutano, anajua ni mkutano ya uzuri Kirinyaga, fanyia kwa headquarter Kerogoya, fanyia Kutus, fanyia Kianyaga, fanyia Gorobani na ufanyie Kandongu. Lakini mkutano ingine unafanya huku ya Kangaru, hakuna mahali itaenda. Na tukwambie wafanyikazi biashara wetu, hatutakubali waharibiwe hata siku moja na hiyo maandamano yenu. Na hiyo masignature yenu mnasema mnachukua. Tutakuwa tunaangalia ni akina nani wanakuwa kizunguka, and I can assure you that we will stop. We will protect our business people. If you try to bring those things, as you've said that you'll be coming on Tuesday 12th, I'll be here watching, and you'll be watching with people from Kirinyaga. You must give the leadership that is in power time to work for the people, because people elected them and they refuse to elect you people. Please give William Ruto and Rigathi Gachagua time to work for the people of Kirinyaga, of Kenya,
and Kirinyaga. Komachielo jatend piny Kenya William Ruto olando winjruok mantie kind piny Kenya kod piny Congo mar golo visa mondo mi ohala odhi nyime yo makare. Kanaloso kod jatend piny ma Congo Denis Sassou Nguesso, jatend piny Kenya Ruto nowacho ni piny Kenya oyeriwre kod piny ma Congo e sekta ma wuoth, limbe kod somo mondo yoregi mag yuto oyawre. Jotelogo bende oketo girimiti 18 moting'o ji otudruok e weche mag ohala kod keto mwandu lony manyasani, arita, pur kod dongruok ohala mag nam e kind winjruoge mamoko. It is a new chapter that we are opening, courtesy of the friendship between our two countries and the wisdom and leadership of President Sassou Nguesso to provide this leadership for the two countries to explore the huge potential that exists in various sectors. Trade, to make sure that we grow trade that currently is minimal, and being minimal means there is huge potential for that growth to move to the next level, to grow our relationship in tourism. We have wonderful tourist products in Kenya. We have wonderful tourist products in Congo, Brazzaville, and I have discussed with the President Sassou Nguesso, and we have signed the necessary agreements on bilateral air service agreement. And I have given him my undertaking that I will report back to President Sassou Nguesso before the end of this year on when Kenya Airways and other private sector airlines can begin the air connectivity between Nairobi and Brazzaville. Kodhi gwenge mag Teren, luoro kwako gweng ma Teren e kar od bura ma Baringo North bang' ng'at achiel ne achiel kod magina ma owito ngimane kama moko ariyo yudo hinyruok bang' monj michich ni notimore chieng' tich ang'wen otieno seche mane rik gidok pacho. Ruch mag arita e gwenge go miyo jotend arita ma Elgeyo Marakwet kod Baringo bago bura kod jokanyo mondo migimany yore mar geng'o monj makamago. Jopiny se apisas mag arita kwe kumre mako achich mane oresi kar thieth ma Iten mabende itudo kod monjno. County Commissioner Baringo Stephen Kuto wacho ni piny owacho mamalo dhi kawo okang' mane oni jogo duto mitudo kod monj omaki. Kabende jaod bura ma Baringo North Joseph Makilap okwayo jokanyo mondo ket kwe ka onyiso piny owacho mamalo mondo tiek monj e gwengego. Mpaka saa hii wamepatilika, wakati mali yote imeisha, sasa wanaenda kwa binadamu. Kwa binadamu tu kuua pure tu pela chochote. Na kweli tumeona ukaiti imekuwa sasa ya juu zaidi. Na tunaomba kweli hata masomo saa hii, watoto kutembea hata kwa njia hakuna, hata kutuma watoto waende kwa njia hakuna. So serikali kweli tunaomba watafute mbinu yote kumaliza ukora. Tumeambia serikali mkono yenu ni mrefu, au tuambie leo mkono imekatwa imekuwa fupi. Vile muli flash out criminals wale walikuwa wanaangamiza machamii, tumewapatia serikali wiki moja wahakikishe ya kwamba wale kenge 5 ambao wanakaa hapa Arora Elgeyo Marakwet, watu ya Elgeyo Marakwet wote wengi ni wazuri, lakini hii criminals siko hapa. Serikali wafanye kitu kwa kipindi ya siku 5. Tunataka tusikie wameshikwa. Tunataka wananchi waishi vizuri, wakae pamoja, wakae na amani, washirikiane na sisi tubambane na yule ambaye ni muhalifu. Tukiweka kituo cha usalama hapa Kinyachi ambaye ni senta ya jamii 3, kitaweza kutusaidia kuona kwamba wale ambaye wanaingia katika jamii hizi hapa na pale kutusaidia kutusumbua na kuleta mizozo wameweza kuchukulia hatua. Kapolo ntiere weche mutino rekod arita kwe. Jodak mawuok e gweng' ma Mbeti mayudore tong' ma Meru kod Tharaka Nithi koro buogo oborete sendo bila ma Mitungu kaluwore kod tungni mosebet e gwengego chakre juma mokalo. Jonjore moko wachore ni osebet ka monjo jodak ma koro wacho ni ok ginyal dak e mier kendo gidak e koyo nyaka chieng' ketnegi arita makare
Muny makamano bende ne oketho kar thieth mane owang' kod jonjore kendo koro jogweng' ywak ne jatend migawo mar rito kwe Kithure Kindiki mondo mi okelnegi kony mapiyo. Ile kitu imetuleta hapa siku ya leo ni vile tulikuwa na mkutano pale chini wakati watu walichomwa. Wa DCI wa Meru wakakuja wakafanya investigations na kuna mtu amewekwa ndani. There's nobody was arrested. Wakarudi mara ya pili wakachomwa hospitali. Na fununu zile tunasikia kama vile wanasema ya kwamba kulingana na vile wameelezewa wakibomoa hospitali ama kunjenga milandi ndio kunyakua mashamba. Sisi ni wakazi wa huko tuko na title deeds. Wakakuja wakaambia watu ya kwamba wameambiwa kutoka seneti ya kwamba wale wako na title deeds watanyang'anywa hizo title wadharaka wapewe kwa sababu yao mashamba ni ya watu wadharaka. Ni sababu walikuja wakabomoa hospitali na wakatuambia kutoka kwa hospitali sisi ni wanafanya nini watatufamia. Tuliingia hapa kwa sababu kule tumeambiwa tugoje dakika 10. Mimi nikaona nikijificha kwangu tumepakana na wao nitatolewa huko. Tulipofika hapa tumekaa kutoka asubuhi, hakuna usaidizi wowote tumeona, na tulikuwa tunafikiria kwa polisi ndio tutasaidika. Sasa tunataka tuambiwe na wakubwa wetu usaidizi wetu utatoka wapi? Hakuna mtu yeyote ambaye amejitokeza kuongelesha, sio kiongozi yeyote, na pia watu wa security the administration. Hakuna mtu ambaye amejitokeza kuja kuhakikishia kwamba watapata usalama wakirudi pale makwao. Kwa hivyo mimi wamenieleza ya kwamba watatoka hapa leo na kesho kutwa hadi wapate suluhisho la yale mashinda yako pale kwao, sababu kila siku hakuna siku wanalala nyumbani, wao wanatoka usiku ndio wapate usalama sababu wanaogopa kuuliwa, na pia watoto wao hawajui mahali wako, hawajui mifugo yao vile imekuwa, hawajui chochote tangu watoke nyumbani pale asubuhi. Ramogi bang' pod no kawo yo matin kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar Migago. Toka otino makawuono enotemo timo gima rach kata matin, anyuola na bro winjo matek. To kendo onge ber mora ma gin gibro neno nyaka chieng'. Bende nyaka ka para muda dhi bedo gi kuyo. Kara en nadi meher? Ang'o madhi nyime? Tikia weche manyien madhi nyime i odni. Ang'o? An gadier ni nitiere gimok ni kare. To kendo an gadier ni nitie gima rach ahinya ma meher otimone nyathiwa. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Dolo en luong ma oyiedhi. E kinde malach, jodolo e kanisa mar All Saints Cathedral, Nairobi, osebedo gi ranyisi ni jotatije kanisa ne gin kaka mane osenindo Bishop Henry Okulu kod mamoko. Reverend Canon Evans Omolo koro bedo jadolo e lemoni kaka jatatije mar All Saints Cathedral kata Provost Gidho Wagunda. To en ng'a? Chia mare chalo nade? To bende obiro luwo lai mag jogo mane osemako lemoni? It makes a difference if you choose to uphold the Christian values that will propel this nation to greater heights. Tudri gi Walter Nyambaga, Jumapil tarik 9 dweni, saa 1 gi saa 3 otieno, ka ogomba ka gi Reverend Canon Evans Omolo, mana e Ramogi TV. Kikbai. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka otuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe, magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka.
Welcome to Shabekiland. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Apenjo ni be isebedo gi thuolo mar pidho yien chakre higani ne chakre mar bero alwora mari. Kapodi to thuolo en mari mar mondo mi pidh yien ka kambi mar All Media Services bade mar Radio Ramogi kod Ramogi TV ne yudo thuolo mar jiwo arita mar alwora ka gipidho yiende madirom 600 e skund sekondar malwora e kar chung bura ma Rangwe. Jokanyo nogo mager RMS kotani ko jata tije Ramogi TV Joseph Bonyo ne yudo thuolo mar jiwo nyithindo mondo ket maine somo magi kamane gi yuoro nyithindo manyingi gikende mechigi mag ria St. Sawels kaya owito no yudo sabunde mag luok. Kinde ni malokruok chal ma kolwasi na chiel kuom midhiero ma piny ngima kedogo gi jiwo jopuonjre mondo bed jombetre mag alwora kokalo pidho yien e mier ma giwuokie. Kado beni Homa Bay County kingo county sangwen makaluo watelo na joma moko but pod kwa chopo e kiwango madwarore. Koro wan gi policies mopogore opogore mag sirkal ma watemo jiwo kokalo kuom wach mar pidho yien. To amora ahinya ni kawuono wapidho yien malawo na tielo 600 gi wiye to nitie singo mamoko bende gol mar medo kwan mar yien ka gi Chugo Environment Club motegno gi Journalism Club motegno. Bende wachiwo ka sanitary towels ne nyithiwa manyiri mondo mi gibed giket maino gi weche mag somo gi sabun ma jopuonjre ma yawuoyi bende nyalo tiyogo nikech jawachore ni thoth wich jawil gi jopuonjre ma yawuoyi. Yien en gima loso alwora marwa bedo maber to kendo wadwa ni wanacha nyithindo madhi donjo e environmental club. Koro our launch kawuono to pod wadhi medo pidho yiende mang'eny gima medo kwayo community ni kamoro amora mapok wachope kik urit nyaka wabi chakuru pidho yien mondo alwora marwa obed maber kendo wamed forest cover. Chenro ni en chenro maber ahinya nikech kaka county wagombo ni environment marwa wabed gi forest cover mamalo. Iro ni ng'ado yien yot to duoke mondo mi koro abed gi yien chabedo kama tek. Koro planting a tree is very simple. Waen kare jowa mondo apidh yiende mang'eny mondo warit alwora marwa. Ka wan gi alwora maber kata pi mawuok e bwo lowo dhi bedo maber. Ramogi kawo thuolo mar mondo mi opar yawuotwa kaluwore gi chenro mar pidho yien mitimo kawuono gi a company gi weche mag padding girls and bathing boys, and we appreciate. Weche mag somo riwruok jopuonj man na to miyo duol mochung'ne ndiko jopuonje tich Teacher Service Commission ndalo 14 mondo gibag twak matimo lokruok e winjruok ma kanyakla mar CBA mar bero ngima jopuonj mane gitimo higa ma 2021. Kagiloso gi jofwambo boma ma Mombasa, jagoro maduong' Manat Collins Oyu yango ni ne gisendiko barua ne duol ma TSC kaluwore kod pek mar ngima kendo koro gidwaro mondo med jopuonj osara. Oyu siro lwedo paro maduol manyocho chuo gi jatend piny mang'ado rieko e weche mag somo mar ni japuonj mag ECD ondiki gi piny owacho ma ok tend counties kaka timore sani. ECD was most unfortunate that the county governments took the role to employ ECD teachers. And you know, they're employing teachers who have TSC numbers. So it beats logics. You have a TSC number from Teacher Service Commission, the sole employer of teachers. Then you're employed by the county government. It couldn't make sense. ECD is devolved to counties. But now that the Presidential Working Party has made a very clear proposal that remuneration for ECD teachers shall come from Teacher Service Commission, it therefore follows that Teacher Service Commission shall employ ECDs. And I think that will be a plus in line with what we should do as teachers in terms of quality assurance and even our work in schools. The Salaries and Remuneration Commission stopped us from negotiating anything monetary in 2021. But now that it lifted the caveat about negotiations,
We are out and we have written to Teacher Service Commission and have given them 14 days to bring us to table so that we start review of the non-monetary CBA that we signed in 2021. We cannot forget that the economic situation in this country is so biting. Wadhie pau tuke. Tim Kenya matugo tuke mag okapu e kidieny mar yawuoyi nochako tuke mag pinje